To bende paro ni mane gimonego bed timo nikech Nairobi kako kete kanyo kotieki koth ma pek obiro oting'o gik molos ga to wuok kendo. Bende mae ma debed ni kelo wich wang' ne japiny ni ichoke to ti kode yo makare. Mane makelo wich wang' Cleophas erokamano kuom penjono. Mane makelo wich wang' emineno ka sani nyaka nyithindo matindo wuok oko ka ng'anyo kendo nyaka jonyuol gi be owuok kodgi oko sani. Shida maduong' mana kaka nawacho mbele kachacha en niya, pesni ma sirikal kawo gi kate weche mag ndara gi en ndara milose pile pile. To ka ben ni nitie road maintenance fini to onego ging'iswa niya ni gini itime ga higa ka higa mondo wang'e nikech inyalo yudo ka ndara olos higa ni kendo higa mabiro ndara no kendo chako kethore. Tiyuda ni the same people ma yudo be contracts ma gero ndeche gi. Mage gik ma wang'o iwa nikech pesni ndiyo gikawo to gima gitimo go be okwane. To gimoro be ada chako wacho niya especially gi wan Gen Z gi millennials gini gi. En ni sirikal ni lose gima waluongo ni public trust. Masani onge gima sirikal nyalo keto go piny manyiswa ni kama kaka gidhi timo mwawinjgi nikech waseneno kaka gisebedo ka gitimo gik moko. Sirikal osebedo ka wuondo ji kendo sani wengewa oseyawore ma ji tesa ni osechiewo. Makata kine kaka wakili ne wacho ni ka gibiro nwa gi koni to wan be wadino ne gi koni nikech dhano ool. Onge accountability mora mora sirikal ni, onge transparency mora mora sirikal ni. To kata kaka ning'iyo kaka ne waziri loso no loso ka gimo onyiero nikech nong'e gima gitimo. Ne giparo ni maybe koro ginyalo wuondowa matin. Akia ka ni read facial expression mage. No nyiero ka gima okoro onyiero wa. Nikech mae gima gisebedo ka gitimo. Ging'e ni ka koro ka gisedinonwa kamae kae koro gidwa donjo fukwa mondo gidhi mbele gi mayo wa pesa. Mano wadagi public participation gi odhi mbele lakini wan be nyaka giwinjwa maler. Gik mwadwaro. To pesni wa ma gikawo gi gikonwa ni pesni gi wakawo. Kamae kaka wadhi tiyo kodgi kamae kaka wasebedo ga kwa